mana ni skunde ma okethore ma koro ok bi yaw kendo, to skunde mantiere alwora ma pinyni okethore ahinya ema ok bi yaw, to moko ibiro bed kiyawo ka koth osedok piny kochopo tarik 6 dwe mar 5. Seth. Erokamano Joyce. Aparo ni mano koro decision ma government ema koro bro make depending gi information ma giyudo koa e kuonde mopogore Kenya. Koro kapo ni gineno ni yore ok nyal los e kindeno, skunde ma pi oulo muomo ok nyal los kindego, to ginyalo maybe chore kata nyithindo pod nyalo report tarik 6 mane giwachono. So mano en gima sirikal ema koro biro nyisowa, to gima wan dewa kwa mana kendo migawo mar education en ni kapo ni idwa chore to wang' ni gichiwe notice machon mondo bende omi jonyuol kinde mar ikruok mondo ging'e ka nyithindo donjo skul kata ka nyithindo ok donj skul. But apa ni en decision ma ka jogi dhi bet piny to wacho kapo ni nyithindo dhi skul kata ok gidhi, apa ni en ngima dhano ema koro nyaka wang'i, nikech skul to ber lakini rights wa te gigo duto ma jopiny dwaro oketgie, mise moketgie en kapo ni ng'ato ngima e koka gigo nyalo timre. Kata mondo mi ng'ato som, ng'ato nyaka bed mangima. Mondo mi ng'ato wuoth koa dala mondo dhi skul nyaka bed ni ng'ano ngima. Raparo ni mise ma miyo sirikal make all these decisions en ni ong'iyo ngima dhano kendo ong'iyo ngima nyathi. Kapo ni nyathi nyalo dhi skul, bodhi bedo safe, yo motiyo kodono bende dhi bedo safe. So we warituru wane kaka oula dhi bedo kapo ni koth dhi medore kata koth dhi dok piny, depending on kaka kodhni dhi chalo. Aparo ni mane gima dhi inform decision ma sirikal bro make next. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono kapok wadhi e wach machielo mwabo bedo kwa twake okinyi makawuono kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e piny Kenya gi sani. Ote makamago wantiere kod ote achiel, abo bedo kasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinja ne paro mar joneno mago. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni sirikal osefail, oula ok en gima nochako chendo kawuono kata nyoro. Jotendwa oseng'iyo ni ka oulo muomo jopiny to gichwalo kony ma temporary. Odhi mbele kwacho ni owinjo ging'e ni ka ng'ato nigi shida ahinya, midhiero mar displacement kata appetite mar chiemo lal, sirikal omany permanent solution ma biro konyo jopiny.